jokanyo mag chama to un kod ohala. Chop lek mar ohandi kokalo kuom hola mong'ere kaka Pamoja Group Loan ma ichiwo nyaka $10,000,000. Onge arita mora mora ma ochuno ni nyaka ibedgo. Lim bad bengi mar Equity mora mora mondo indikri. Arwaki chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Chenro omedo koloni kit ohala mopogore opogore kaka inyalo chake kendo tae e yo makare. Machiegni chenro makawuono. Nyinga Cleophas Oluoch. Jagora Mogajwang, kawuono wadamenyo ohala no mano mar loso kendo mar duso kek. Gin gik mage monego ing'e kidwa chako ohala machalo kamae. Kawuono wadarango ni mar kek itiyo godo yore mopogore opogore. Inyalo bedo gi kek mano ka iingo odiochieng'no mar nyuol mari kata mano mar birthday. Inyalo tiyo kode arus, inyalo tiyo kode kata farewell kata nyasi mar goyo oriti. Bende ing'eyo ni onyalo omoni yuto ma ibede okang' moro mamalo e yor timo ohala. Kawuono watu wakae kod Brenda Chieng' ma en ja ohala mar loso kendo duso kek mano ka intiere Cake City Gigiri e kaunti ma Nairobi. Nyinga iluonga ni Brenda Chieng', wuok Homa Bay, Rodi Kopany, kono koro iluongo ni Kanyada. Okay, ka in ng'at ma korko tieko skul to dwa chako biashara mar kek, onego bed ni mondo mi I make it ok bi bedo mayot, but nyaka ibed ng'at ma nigi chuny mar timo gimoro. Kichako nyaka ichak matin matin tiendelea kibed grow. First of all nyaka ing'i mokwongo nyaka ing'i ni to kamidwa yawe kek ni nitiere ng'ato kendo matimo kek koso in ema in kendi. To kek midwa loso en kek ma serve jok machalo nade. Nitiere jok mani yuto gi ni piny, nitiere jok mantiere diere, to nitiere jok mani godo bende. Koro nyaki make sure ni jogite nitiere bracket mari. Nikech kiketo mani piny ahinya, jok manitiere jok mang'iyo gik mabeyo ma pesa gi ni malo. Koro kata samoro quality ok nyal bedo ni ber ahinya, lakini nyaki wacho ni set standards. Koro nyaki ing'i make sure ni I cover jite ma ok iweyo jomoko oko. Jite nyaka category mari nyaka bed gi jite. Jok mani godo, jok ma yudo matin kata jok mani e diere. Gimachielo kendo ma nyaka ing'i, nyaki make sure ni iwinjo customers magi. Ka for example ka client iloso ne client cake, to client onyisi ni cake ni nitiere gi shida kata gimoro ne ok ber. Nyaka ibed ng'at ma winjo customers gi. Okay, instead of nyaka ibed solve the problem. Okay, chak argue kati nyise ni idwok cake mondi korko ilosne, korki chak ilosne machielo. Gimachielo manyalo wacho, ka in ng'at machako, bed gi ng'at ma you can look up to. Ng'at ma timo biashara maber moloyi. Bed gi ng'ato matimo biashara manyalo konyi e paro. Nikech ka in ng'ama chako samoro ok ing'eyo kaka the market chalo, koro dwaro ni ibedo gi ng'ato manyalo miyi kata advice in case ni odhi kamae atimo nang'o, in case ni obedo kama anyalo timo nang'o. Bed gi ng'at ma inyalo look up to. Ka pod ok in ng'at manyalo bedo gi nyalo ma gik moko kaka marketing, inyalo tiyo gi yo
inyalo tiyo gi page ni, inyalo tiyo kata gi simbi nikech ndalo masani social media ema uso. Koro kiyawo biashara, kikiyawa biashara tibeta okitim kata marketing mar inyalo tiyo kata gi simbi, kata Facebook, ka in gi Facebook account, ka in gi Instagram account, ka in gi kamora mora mar social media, nyaka itime marketing nikech yawa duka tibete duka kende ok bimi biashara maber nikech sani gimora mora jing'ie e social media. Ng'at ma nie biashara nigi challenges. So gima dung mase lan en ni sama ine biashara dwaro ni bedo ng'at ma oki judge ji nikech oki ng'eyo ng'at mi uso ni. Sometimes inyalo bedo ni ng'ato biro nyiewo kek to oki ng'eyo ni uso ne ng'a kek. Koro and then oki bed ng'ama yiero ji. Samoro ng'at mipuza miparo ni ng'ano ok nyal nyiewo kek. Most of the time mane ng'at ma gi end up ga ni gine ma gi nyiewo kek kata gi spend more. And then gimachielo kiki undermine the spending power mar a customer. Sama customer biro, in the match minyalo timo upsell, iuso ka ng'ato biro nyiewo kek, iuso gik machielo, other accessories ma in godo. And then kitimo biashara mar kek, make sure ni in gi accessories mar cakes, mar gi cakes, gik moko kaka candles, gik moko kaka birthday cards, gik moko kaka just party items. You make sure ni gigite in godo. And then kitimo biashara mar kek, nikech biashara nigi okber sate, samoro rach, samoro ber. You make sure ni you maximize on the occasions. Kaka sani wachomo dwe mar apar and customer service week. Nyaki maximize on that week. Nyaki make sure ni isemanyo companies ma celebrate customer service week, ise yudo orders mondo yud biashara. Sama biashara odok piny, sama biashara ni piny kendo ji ok nyiew maber, iyudo ka sana kaka sani most bei mag gik moko dhi malo. Obed unga, obed tong, gimora mora miloso go kek, gimora mora bei odhi malo. Koro dwarore ni ka in gi supplier achiel kata suppliers mopogore. Samoro for example kaka cream nyalo kose market. To cream kokose market to bei dhi malo. Koro mae momiyo nyaki make sure ni iset bei maber mag kek ma in case ni bei odhi malo kata bei odhi piny, ok idhi bedo gi shida kata ok idhi bedo gi chandruok nikech sama bei odhi malo to in podi uso kek at the same price, in as a baker ok idhi yudo biashara mora mora. Idhi chalo ng'at ma ok tim biashara. Inyiewo gigi at a high price to iuso gi at a low price. Koro nyaki i work out a price standard ma will favor both. Ibro yudo gimoro to ipodi gi uwezo mar chulo your suppliers. Kidwa yudo cake mora by the way watimo all types of cakes. Watimo wedding cakes, watimo birthday cakes, watimo corporate cakes, anniversary, all types of cakes watimo. Kidwaro yudo cake kumwa, Cake City wantiere gi branches apar sani. Inyalo yudo number mar 07 for my branch na Makae in 0715 991 879. Kaok mano inyalo yudo number na mara ma personal 0711 48 1510. Mage nembni ariyo ma kidwaro cake mora inyalo goyo na simu sasaya.
Ka warango kama chielo, Nyakaramogi Ojwang' nyamburko nyaka ring. Ka oringo makare en mor ne wuongo kata ne jogo mabende oting'. E thuolo gi duto, nitiere jal mosebedo kata ka uso spare parts kata gige loso nyamburko. Gin gik mage monego ing'e kede chako ohala machalo kamae. Odiochieng' ma kawuono wagoyo mbaka mano kod wuod luo George Otieno Odanga mabende osetimo ohala ni kuom thuolo moro malach. Kendo koro watudre kar tich mare mano mantiere Dagoretti Corner, Buore Nairobi. Wawinja ne sigande ka osebedo kotayo ohala machalo kamae. Adiluonga ni George Otieno Odanga, nimong'era ahinya na min. Ajagoyo makokili, an koro atimo ohand duka. Auso spares mag geche, to kod service be atimo mag geche. Ohala ni chunya nogombo chon nikech kaka nwaloso geche, koro emomiyo chunya noamua ni mondo koro ausga be spares mos mos. Koro aloso gari to biro wauso spares ne kastembewa. Nikech kastembe nowacho ni kwaloso geche to ber bedo ka bet gi duka moro mar spare mathin matimo nade. Mok ni kila mara tadhi omo spare kumachielo. Afadhali koro aloso to auso negi. Ohala gima be agundua ohala dwaro pesa gimokwongo. To na wuoyo gosiepna moro mano miya pesa moro mathin machako uso ilo moko adek. Koro ayudo pesa moro mos mos, wasanyo mos mos, koro kachako go ohala. Omiyo koro wachopo kuma wasechope kae. Ohala ni osekonyo maduong' ahinya gi yore mopogore opogore. Aseyudo ot moro mathin niwach ohala. Nyithindo be dhi skul, chiemo be wachiemo niwach ohala ni. Ohala en gima ber ahinya. Kwasa mag spare mar geche ni ober ok orach. Seche moko be kata osiepna moro nwasedhigo nyaka Dubai mwaomo kode spares kuro. Koro ing'e kitudi gosiepe to konyi miyi rieko bende. Challenges be nitie kuom ohala. Nikech ohala gima duong' dwaro capital. Ting'e ni kionge capital bochuno ni mondo idhi imany pesa kata mana yor bank. Aseyudo rieko mopogore opogore nikech kapo ni ionge pesa mar chako ohala maduong', mano bende bedo challenge. Nikech obedo challenge nikech seche moko nitie customer madwaro spare moko to an aongego, koro chuno ni moko akaw moko ir osiepena mopogore opogore. Ber ka ng'ato chako bet gi moro kata around 150,000 mondo ichako ohala. Nikech inyalo chako gik mathindo thindo kaka plug, inyalo chako gi oil, inyalo chako gi brake pad, mana gik mathindo thindo tichako mna mos mos. License nyaka ibed gi license mar Justice Council to kod mar sirikal, mano nyaka ibedgo. Nikech ing'e ni kionge license ka jositi biro maki. Kendo ibogo i fine kionge license. Mano abedo ga gi record. Ma gima ouso kata kapo no uso skuru achiel to andiko. To ang'e ni skuru ma kama ousi, skuru ma kama odong' e duka. Koro wang'eyo pile pile okinyi mwatimo stock checking, wacheko stock mekwa. Gik ma onge to kod gik mantie. Mano gima watimo pile pile. Adwesa nyalo wacho ni ohala ber mondo ka ng'at madwaro chako to ber mana ka chako ohala. To gima muhimu ahinya en capital. Mondo imany capital mar chako ohala no sida. Mano e challenge ma wayudo kaka wan jojua kali bende. Mogik to naduoko ne Nyasaye erokamano kuom osechwalowa mochopo kamani. Pod alamo ma Nyasaye mondo tem terowa mbele. Mondo wadhi mondo pod adhi mbele go ohala moingo ka. Aduoko ne ma Nyasaye erokamano. Namba na en 0722 82 74 17. Ana wuok atiyo auso kama iluongo Dagoretti Corner, market but Kalandini Road. Mata kidwaro gimoro kata kidwaro oil kata kidwaro spare mane mar gari taoroni e namba nano. To arwako ng'ato ang'ata te. Alamo nyikwara mugumbe mondo usapota mondo wasudu mbele. Wakaw yweyo machuok e chenro ne mar ohala gi mwandu. Ka waduogo, wadwa menyo ni ohala wa mar juma.
kik idhi mabor. Pesa no ng'eny ahinya. Wadwaro tese manyiso ni mero yie gi wechegi e yo moro amora. Mondo kiny kik ng'ato chak wuoyo marach niya, wan watiyo gi akaont mar Meher mar uso pesawa. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kod winjruok gi Nyasaye, winj wende Sabato. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngima ni di ma ok inyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, Sabato ka Sabato, mana e Ramogi TV. Tingeo kaka chalo mama, nyola nate tingeo kaka chalo, mama nyola nate tingeo kaka chalo, sama koso pesa tingeo kaka chalo. Amedo nyisi ni kidwaro winjo thuma mar Alilo e skiza code inyalo diyo *811 *343 ash ibro yude yo makare. Ma wane Ramogi TV. Ramogi TV en od jothumbe duto mago nagi. Ero uru kamano. Kawuono Sadeko Tieno. Oil palm en gima nyalo loko ngimawa. If you can help turn land into a productive yield, people have got household income. Mwandu manyien koro donjo e aluora mar Nam Lolwe. Ka gibiro konyowa e yor ndiko jotich. Homa Bay ko embrace ka jopur mekwa oyaw badgi ne wach malo oil palm to bro loko ngima jowa malach. If Kenya still needs this project, we are ready to move to Kenya. It makes perfect sense for the farmers. Mo mar yiend othith kata oil palm. Mwandu manyien e gwenge mane aluora mar Nam Lolwe. Kawuono Sadeko Tieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Jwang e chenro ni mar ohala gi mwandu. En mor mara ni pod intiere kodwa e chenro ni. Bende ing'eyo ni e kinde ma ine nyamburko to yudo ka thum onge kata thum ok tiye yo makare. Mano nyiso ni thum kata gige thum iye kacha okethore. Kawuono wadarango ni ohala ni mag loso gige thum ma okethore e nyamburko. Iloso gi nade? To ohala ni itae yo mane? Watwak kod Willis Omondi ma en ja ohala wa mar juma. Jinga Willis Omondi Oginga, awuok Siaya kamoro ni game. Atimo ohala mar supply, akelo rete, speakers, bora accessory guma madhi gi gari manyalo mi dhano mor. Ohala ni nachako kane pod atin ne adag dana, koro natemo ga loso gige electric. Capital ni nachaka yani pesa ma nachako gone ni ok ne pesa malich ahinya, lakini nachaka matin, natiyo tich maro loso gari, magari. Kakoro naneno ka ba nayudo goma tin naneno kakoro rete gi gache mabiro girete ma theko e Kenya ka. Kok Japan redo kuchopo kai koro komak frequency mare lal. Then tiegi mama biro luongo ni expander. Koro wa expand waya godo stations mag radio. Koro kanya mananeno ni tij radio ni kara nyalo dhi kode mabor. Koro ka kelo retego auso, kelo retego achiel auso. Osekonya
osekonya inalipa ochudo enan koro odwaro pesa mo maduong' lakini mantie go matin ma maintain go okelo onyalo kelo maber ma kanyalo yudo pesa badhe kaka Thailand kuche ma rete ma original wokie moko be ok China lakini ma China ko to koro yot kabisa kanyalo yudo pesa maber badhi kon anyalo bedo maber yes lakini okelo challenges ntiere nyaki be yien challenges ntiere neno kutaka samoro ngato neno kiao kaka kaendi go dhano mang'eny oseyawe bende lakini koro okanyalo wacho ni koro joko oseyapo koro na loro challenges ntiere mang'eny competition mano kawaida mano nyaka bedi challenges moko bende nitie kaka samoro ngato biro ni nyalo idil gi funde weteni samoro fundi moro biro okao radio no odwaro mondo uyware kode koro en mondo mi iwuo kode yo madware technology to ber nigi ber nigi rach kiche seche ma ido ke kelo biashara ni to jomoko bende nene kendo bende nene yongwe yamo jomoko ntima bro order e kokloka direct koro mane challenge mantie ido ka koni anyalo nyama tin lakini tie jomoko mabende okolore gwach ma technology no koro ober to rach inyalo chako to ken chako kidwa in guchunye ni dwa chako ibro chaka kinyalo do ta osiepi moron bwana adwa timo guma hamama adwan mondi nyalo kwayo ngato advice nyalo chako tago siling moro kata kaka biashara mari ni nyalo chako tago siling malo 100 koro ka kibro bedo gudano e kaka dhano be bro medo ngei te kaka dhano be bro biro yiri ka kibro bedo ki imegi service mari kaka gibro heri yen ko se nyuoli ngama dichuo koro nyakiti itie binya kata mo majo nyakiti nyake chengitho koro chuno nyakoti to abenda hero tijano gik mokario kisebedo go to koro kisehero tich kisebedo gimoro bende ni bwana ngama modichuo nyakati ibro chunga nyakiti lakini tiji nyake hero mokwongo anyalo nyise ni kiko give up nyalo manyo tangato ti konyri ok paro nisen bwana ntatimo gini taneno kodhi koda maraj atim nango nyalo miye paro maber manyalo mi timango idhi malo En mor mara ni bedo koda nyaka ne wachak chenro ni maro wala gi mwandu. Nyaka sani koro wachopo e giko mare. Kumachielo bende nyaka Ramogi Jwang itudi kodwa juma manyien. Kama biro kelo ni owala machielo ka wakolo yore mopogore opogore. Minyalo chakego kachiel koda ka yore minyalo tae. Na kelo ni chenro nyinga Cleophas Oluoch oriti masani.